Sara, Yara Gwengorwaka, Kejo, Yasabi, Obella. Ang'o matini? Jatelo tidwa nega ga piko na. Idwa nega ga piko na. Walo. Itingo na ngumi. Ha? Kana ngumi no. Kana ngumi waloso. En mana kawuoyo. Binge kuma dhiye. Okange. Omarinas pok no winjo wacho dongo swag madhi gocha bodha gadeng. Mama e gima watero no Omarinas mondo mi Omarinas ong'e. In kibuku idwa nega ga piko. Nega ga piko nango. No mera. Tarik 14 kata bodho koro bagu nu serious. Odongo swag makawuono to dong mana juma achiel kende dala biriyo. To dongo swag otimo ma. In idwa nega ga piko. Ha? Tarik 14 odongo swag. In pok ni winjo kata mana wach ni kolandi. Ha? Mano gina koko wacho. Mane adbat mano gina koko go mogik. Maringa tero no Omarinas wach. Omari pok no winjo wach no. Ifka Jakom. Wadonge juma achiel kende maendela biriyo. To wadhi bago nyasi obag budho wantiere godo abuodha gardens. Tarik 14 ma en chieng' Friday manyien. In gigi kia pod idwa mana ni nega ga piko jatelo. Koso in idwa nyisa ni ng'e riemba piko ndie dala kam koso mandach kwaru moro koso ndach wuonu moro. Ok adwa tugo. Inyalo miya nyono dhogi proper. Iwinja? Awinjo Jakom. Inyalo tere ko Omarinas nono. Ateri. Ha? Idhi. Tera ko Omarinas. Idhi. Abuodha gadeng. Tarik 14. Ok wadhiye. Hamit mara. Akanyo wantiere gi MCs madongo. Kama kuro ting'a luoji panoran MC maduong'. MC utamo wang' mogo. Wantiere godo kacha. An kaka janabi MC mong'ere kanyo ok abi koso. Ha? Be ng'i jathum iluongo ni Oliktiga Ang'e. mano ok jangolo mara uma makoro bago budo kanyo. Tera ko mari. Mama teri. To gari ni bukatu ta muradhi. Anu wade.